live chenro mari mar kuku mar wache odiochieng' machielo maromo kod Mheshimiwa Leonard Oriaro Wemorito Central Alego e Siaya County. Ang'o matimore wechegi mag PMCs pod nitiere koda ka kitabu e Siaya County. Moluor Raila Amolo Odinga nochako tour mare ma Kaluo kari bege ma Migori ne nitiere nyoro kotemo stamp authority mare. NASA ode osewore Raila Amolo Odinga dhi ne jomoko matindo kendo kachiel kod moko mathoth live e chenro mari mar kuku mar wach nyinga and Haron Otieno. Mheshimiwa ere nade jaduong'? Abe Juma chako maber higa dwe manyien? Chako maber mokwongo ni Nyasaye omiyo ngima chopo kata chako gi kuyo. Ng'o timore? Juma mokalo no kragi chira asedo ka wito ji juma magene wodna. Achiel kuom gi wagadhe ko bang'e. Johala maduong' en achiel kuom jogi moting'o Siaya. Wuon jo Flow Supermarket. Ora bol. Maneno wadal moike bang'e kawuono. Then wuodwa moro benti mana kanene mang'eny Kenya gi Uganda. Iluwo chali Sayongo. Gima lit na dweche adek mokalo kokar mana telo timo arus mare manotimo. Bane wasingo ni an kode kanisa mare Church Miracle Cross Miracle Center mara Bishop Adipo Babu Boro wadhi timo gimoro. Taw marach chieng' mane ndalo ariyo ko wadhi timo gigo to ne owacho ni Covid ogol restriction kanisa ok yawore. Koro nyo wang'iyo ni manyo yawo kanisa ni wadhi timo kata gino Jumapil mabiro. En bende Nyasaye okawe kuomwa. So kuyogo omakowa jo gwenge makoyeyo kamondike ji mang'eny okogi kata waje osiepe manochal Sayongo mane midhiero mwantiere watimo mos makende hocho mada honau to bendo bedi kod kinde montiere koda gi kuyo to kod later. Mheshimiwa kongi kawo mos mowuok Awendo constituency. Nyocha nantiere Awendo weekend niri the boda center cha winyenge wiedi wil godo to Awendo constituency. Kunyisa ni the most nwa Oriaro Thuon uri Siaya ginye we matindo ywe modong matin mapod nyalo chung kendo wache dieri eloja piny gero chenro mari mabiro chiemo bitich ka bitich. Amor wacho no nikech Awendo kanyo ng'en kama ogere soni ni kina utayad kuota kama kabintie no mago yien ma ng'ato jakamlag miluongo ni Olwenge wuonwa gi kamlag en mano chako jagarine kanyo en mofwenyo ni ang' pidhore bang'e pisi mane nitie kinde no onyise no wenwa ka serikal kawo. Ini historia mapek sana Mheshimiwa. Nitie. Okay, Mheshimiwa dhano dok e skul kawuono ni kapok wadhi wach madok e skul obiro ndalo matin kende bang' kane no yaw piny ni koro curfew chopo nyaka saa 4 mar otieno. Gona toch e kinde mar curfew no konyowa e duoko COVID-19 chien chike makoro yaw makanisa be koro yaw nieri. Ineno ka wan kama ber koso pila na keto gik moko e lwet Nyasaye. Ing'eyo lweny en mar ruoth. Inya chuno rito kigo lweny. Ng'e gwenge kaka Rwanda moloru tendo ka namba mag jiko ka medore gi tuono. Uganda bende medore. Pinje kaka America and all that koka tuo ni medore. To ne ni joka ka oketo mahino kata mar go lweny no. To wanto kata gima serikal timo malich onge to ne namba dok piny kata mnanga gi luoro nyithindo kik dog e skul. Kik kaka be ka janyuol aseka keto lamo tiyudo ni cases mag nyithindo bet e skul gi tuo no onge kiwe mana kama nyotimore Nyeri ma skul nyolor moyudo karibu nyithindo 190 nigi gino. So Nyasaye makonyowa. Iwinjo to oyaw skul midhiero manyalo ng'en gima Covid ni ajira makende ng'eny ji ok tho ni Covid koro midhiero mamoko ma Covid okelo buok. So gikizungu iluongo ni kata joma ni Covid gi nitie jok moko ma tho mana bang' chango gi Covid ma daktari wacho ni ler nikech ka sama tuo ni go jotang kodi kata nyathini ok ine jaodi miero cha giri miero chok ine koro yudo ni kisechango tifwenyo ni krane in kendi depression trauma and depression koro yudo ng'e jomoko dere bang' chiyudo chang mar Covid. So Covid okelo mna midhieri mamoko makoro bago wa e piny ni. So walam na Nyasaye and then yuto nyonge kata sama biro ka gi kariamba nyiso kata jogwenga moko no heura ringa bi Kisumu koni kinywarad kinyigo kinyi. Iwinjo nikech gimoko an be sama adego kwano to koro kinyi ka giduogo takonyo gi nango nikech nyithindo kwamo gi skul okoyot.
But kama no osechope sani ere kineno kuma ne Covid chope kapok wadhi e weche mag ngima makoro pek ahinya iri. Ineno ka walo lweny mar Covid-19 makoro kata koyaw piny matin in terms of curfew. To koni kare koso de podo ne wadhi gi curfew masa achiel chande. Gima temo wacho ni wacho ni Nyasaye nikech jopiny kono osefwenyo gin lwetgi kuom Nyasaye. So ji otweyo abog rombe, ji luoko lwetgi, kata mane gwenge mawuothe. Iyudo ka ng'eny ji bodho ojokra de udi. Ji bodho mne tie yien kibiro limo ng'ato, jaluk riemb ga ng'ato. Tiyudo ka ng'ama idhi limo bete tie gamuru kom. Koro bedo ni gik manowach ni ji odonje lweny mar go Covid ni omiyo ji obet akicha. Ng'e kwa mfano, an achiel kuom joma osechanj chanjo 2. To joma osechanj e Kenya ka ok chalo na dhoth rombo. Ng'eny ji pok chanjo en sirkal ok en wan. Ineno ka ker marwa kanyo loso Ulaya. Injo ko yuaken bende nun pinje ma jodhetho amomiyo utamoru mondo mi yien ochope pinjewa. Lweny ni wanyamna goye ka un bende ukonyowa goye nikech kopore nun ukwame chanjo to wan wewa nono pod ubiro timo kod ohala to kubiro to wabiro miyugo. So lweny ni otek sirkal okwamo to lweny mar sirkal eminya wacho. Wacha no oyawe to lore kendo ok en nyiso ni nitie gi science onge gima nyiso ni sirkal kendo. Lweny tek oyawe mondo mi lore wabire sama bende iyawo school banka nche lor kum tolo matin ahinya. Nche yawo school to wabire sama bende ntido bedonje form 1 ntido maromo 40,000 ka ing'iye gi wangi jarum. Wan gi krok moromo mar kawo namba maduong' ne ridonje skunde mawa kapod watude koda gi tuo mar Covid-19. Ng'eyo sirkal obiro gimoro ni 100% transition. Yes. Yani nyithindo ma otimo klas 8 be secondary te kata be mane yudo kata na max 100 max 50 nikech max okonyiso ne huo waseneno cases kata obambo secondary school jomoko ne kalo kata yudo gi max 90. So sirkal owacho gini to king'iyo kiluongo nyithindo timo ket kuom jonyuol gik ma ok wadhigago. So gima nyalo wacho ni ng'eny nyithindo ok dhi e skunde ma oluongnegi. Nyithindo okalo oluong Alliance, oluong Mangu, oluong ginene, oluong kata na gwenge ma kata na Maranda to wuok kata na Lese Central Alego garama mar dhi e boarding. Koro so ng'eny gi dhi duoge kor gweng. So kiparo no oluong Alliance to koro fees onge koro chuni ni dhi some kor gweng ok rach. Nyathi koloko pache paro mar nyathi ni eri onena no jwange. Yes. Onge ni kucho chemi kadhega ochalo ng'at mobol pangla sirkal koseng'eyo nomoko dok bedo gi johocho mang'eny ma nyithindo ma joluong gi idhi hoyo by now no bes mago through tudruok mare oseng'e nyithindo mok dhi e skul nikech tabu ma wacho tani jonyuolo mondo irago kinyi iwinjo nikech ok ibidhi e skul. Mheshimiwa Kilo se wach mar nyithindo gi kima ok bro dhi skul ka chiel koda ikune romo kwame koro saniri e weche gi mag gik matimore. Iparo ni ogolo picha mane wanno ka tielo mokwongo nyaka nene nyithindo monego bed ni banks konyo ka ni puonjo no tamore thoth gidong' oko. Nyithindo ma NGOs kawo gande thoth gidong' nyithindo mag county thoth gidong' oko. To magi jogi kima nokalo penj mochopo kamoro arambe migoga michoko gi ekimo wachoke bendo dinore. Ang'o picha mane magini omiyowa kaka jo Kenya? Aparo ka wan joma beyo ng'e piny masani en piny mar science matinde ni kama inya pango gima kiny ne timre lony manyaka wuono manyaka wuono iluongo ni plan develop dongruok mopangi. Yes. Min go gadier magi obed puonj ne molosa ni mwadwa dhi yiero manyien. Yes. Ng'ama dhi yudo loch oikre mar somo gigi mondo kobro dhi e loch ok iwacha ni wadhi loko economy. Yes. Wadhi timo magi ma jomoko wache ni na gidhi kelo dongruok mar alung' wich jomoko bottom up na kian koro nyiso mag jomoko na down kia whatever onego gik ma giwacho no onego bed giwacho ni koro wadhi tieko midhiero gi nade nikech kane wayudo loch Kenyatta wadhi tieko huo ni pok watieke wadhi tieko dhiere momiyo nyithindo ok dhi e skul. Sirkal onge tiji mar jua kali kichako no tap awinjo gima seneta Kajwang'a wacho
Ka joma dwa kelo ohala oketo gi osuru mok nyalre, national government oketo osuru, county oketo osuru. So wach mar dhier ok nyal rumo nikech sirikal onge kanyo. Then mogik en wach mar tuoche. Ne ko ka corona nyorowa, ba ko okel kony to wamoko to koino be okel koro kuo. So wan matek koro joma dhi kawo loch, an kata ka jakom dhi kawo loch, idonjo ni to higni ndalo 100 bang' yudo loch. Nyaka idwar jolony mong'ith. Ng'eni piny Luo ka kinde mane World Bank odionwa higa mar prochugi mane mweni e loch. Ne ni Dr. Migo Tadhola, professor, jasemeka ema no World Bank okelo ni mondo konywa. Isewinje kata kasri tok mano World Bank olukta Migo Tadhola ni nga kure, kata wan jo Kisumu, wan jo piny Luo wan ga gidu put mar jolony mar joluo. Migo Tadhola go nodhi kure, joma riek ok wadwa keto butwa. Mheshimiwa Kailo se jok marieko koda keto butwa. Saniri ugoyo formula bedi se wacho kaire bottom up mar migosi Muluor William Ruto. No lere ni gimotemo eni odhi jolo jok man piny mondo mi obi malo. Yes. Ochako gi ng'ama ni piny mondo obi malo. Bottom ugo gini nikech uonge kod strategy maru mar reso piny. Koso goye nikech ng'ani jasisa moko wadwa wago wachni. Koso kugoye. Iwinjo? Yes. Nitie wuoth idwa dhi kamoro. Kami dhi inya chope. Yes. Inyalo tiyo go mtoka mora mora. To kisechopo be idwa dhi timo. Yes. Dhi isechopo ne ma important. Koro wuoth anena. Neno kaka ne jo Israel dhi Misri Canaan. Donono ka Joshua opangore kaka gisedonjo bondiko nyaka chike kapok gichopo mibiro pogo lo ne dhoudi 12. Mae gima wadware Kenya. Mo maonge gik moko duto te nie mo makla science duto te nie buge Nyasaye ok en mo makenda moko to ji par ng'eny gi jo Kristo ka kuot mana muma. So giminwa ulikwa ka gimen bottom up no. Kisiasa nyaka wapinge nikech nyako kidhi dwaro to nyaka ipieg dhogi. Iyudo ka ni kikating dhulu marach in long lilo to nyako ti sera kusedhi to kendi mna long lilo. So gima temo wacho en kama. Yes. Bottom up nyaka wapinge nikech wadwa loch, walaro loch. Wan be mwadwa dhi kawo gini waikre ni wayudo loch no tap to jopiny oyudo dwoko. Ang'o ma jopiny nyalo bedo goro kod adieri kodu ni un bang' reso piny jomoko nosega wacho chien to ok notim mano gimoro achiel. Namba 2, Mheshimiwa Walosi sama Muluor Raila Odinga nosebiro gi Migori ochako Stamp Authority. Ipani jakom ne chichi ni samoro Nyanza wuok lwete koso machanya limbe mare ma kawaida monyalo biro godo e gwenge mamwalo koniri. 1982 ne in kanye? Nan nyathi mabogno cheme lelo. Okay. Live chendo mari mar kuku mar wach 19 higa mar gana paro chiko pera buro kodariyo no tem mar loko pay no dhialo duchinero chingeso duchinero manyoro pole ang'oma ng'ato nyalo paro kachielo koda Muluor Raila Odinga makuru se biro mar keto all day kamora chiel e gwenge ma Nyanza kairi nyinga en Haron Otieno. Machigi telo mari mar chendo mari mar kuku mar wach wendo na pod en Mheshimiwa Leonard Oriaro. Mheshimiwa Muluor Raila Odinga no biro Nyanza. Odhi gwenge kumag Migori. Owacho ni tsunami biro mapek kendo onge ng'ata manyalo chung' e mbele gi yamo niri manyalo biro dong'. Onego kuongo chak gi riwo kaluwo bed gimoro achiel obed ni ng'at mapingo koso. Aparo ni wawe thago jakom. Awacho ga nani etinga e piny Luo. Ema ni inena nano ng'ala mapiny. Ani Raila monego benjo mamoko go an magidil koda koka gichopo dwach jakom. Wapenji e penj achiel. Gidil kodi nade? Mna kake wenye Yesu, kineno Yesu tineno Nyasaye. An be kinena tineno jakom. Penjo en kama. Ani etinga. Jakom atinga. Ani etinga. Yes. Nitie tich maka Yesu Nyasaye ne dak bie piny. Ni nyaka nyuol e kund dhok. Iwinja ba Joseph ka Herode dwa nege malaika oro ne Joseph wach ni ringo dhi upand nyathino Misri. Jok mapang modonje diere kae maketo jakom wuotho elu e piny Luo.
anadagi kendo kana yie penjie kama odwani jakom wuothe penjie kama nya neno kwa mfano Homa Bay milaro komo maro okumba mar mine women league iwinja mara no okete ng'ane ni gipogore idwa temo nyisa ni kinyo Migori nikech jakom en piny mangima luongo ni Mokili Mobimba Mokili idwa nyisa ni Central Alego jakom ma nyaka bilos gi jo Central Alego tanitie jakom nyaka bilos gi jalego gi Usonga ni mondo yaka jionge gima odwa dhi timo to wanitie jakom onego bed ni jowagi madwan jakom onego bed iwinjore ni mbunge ni nikech utamuru winjo wacho jomage wabunge man kanyo timang'o kuom ranyisi wabunge man kanyo timang'o women rep man kanyo timang'o no to ginyodho bor mar dongruok gi nying jakom mamoko bende omikome madonge bunge gitijgi nang'o kuom ranyisi bondegi ma giketo mbele mana ka Yesu wacho ni joma luongo ruoth ogena that is it kendo ineno jogi mano nyiso ni gichiemo gi nying jakom. Mheshimiwa Yemuna penji gimoro kar kaeri kaluwenje gore matindo tindo e kuondewa awachi ni kuom ranyisi Homa Bay County kom mar Women League ng'amo nego beni seyo ng'amo nego beni fixed ka un kaka jotelo ma piny kere gino tamo japiny fix urugini oromo nyisu ni jogi tiyo ga mna gi nyinge jakomo gigenu mondo mi ugore nyiso jotelo mane uyiero ringo weu odhi dwaro koro gichako dwaro hunji mamagi gima timore Migori en dwaro kom mar governor not Migori kwa mfano Homa Bay en dwaro kom mar governor kata Migori bende en laro kombe mag governor gi senators go so lwenyo tamo gi goyo koro jakome magi dwano gone koro kuom ranyisi wakawa Migori County iparo ni governor wa Migori Mheshimiwa Zachary Kotobad okong'eyo ni Raila ntiere dwaro mar dhi manyo kom mar bedo jatend piny owacho mondo koro owe party mar PDP to gi jiw odi obed motegno mondo mi Nyanza olos giru lachiel ang'o miyo mano pod nyaka kele moluro di ng'en machielo no obado iwinja jopiny gin ga mag jakom idwa nyisa kwa mfano Siawa Ugenya David Nyo oyudo gino iwinje ka mutni nitie dong jong'eyo ni David Nyo wayiero Kiwana to kostokiere wan gi jakom iwinje mutni ang'o momiyo mi Homa Bay odak gitime mano dagitimie mano matiende ni joma noyudo kombe nikech luongo nying jakom ne gidhi dwaro bondegi gionge gi grassroots support senator wan go Migori Karamono modwaro mano dwano bed governor to mako jopiny otame iwinjo wan gi wabunge adi mani Migori so gigi duto wet ing'eyo kata kidhi kata pur one diani nitie deri moro ma pod iwe lemba kachacha kata nopira ji ohero lesen nitie player moro ma pod coach pod okete bench kachacha ong'en dakika marom kama tikele ni to seloyo jakomo konego kete gi no takwayo kawuono through Lolwe TV adwaro jopiny luo manene kian gi ne jokombe mag chama maluongore giwena bed overall e luo Nyanza mondo akonja komiti inyalo timo gimotamo jogi kitimo ema koro chuna nyaka kwa poka kwaga through forum wantiere ukawuono akwayo jo ODM giwena nafas no nikech wan achiel kuom jok manochako ODM kendo bura nitie bathaka silence Kakiba gire mwachako go ODM maero sani gibetie ni giwena thuolo no omiya ambassador mar duoko ji itonge ng'ama pingi award mari momi nyalo bedo ni ambassador maduong' mogik en mar jakom samil mag lero pogore mag laro kombo pogore to mar jakom nyaka riwa Mheshimiwa kelo penjo moro maduong' ni to ang'o ma kelo pogruok e telo makaluo dibende jomoko ne iluka magina ndhoga koso dibende ni ntiere jomoko ma samoro cha koso ntiere jomoko ma feel ni chopo sa mondo mi thuondi moko bende wuoge piny luo ang'o ma kelo tabu no jal masiemoni tumbo jogi jokechelelo tumbo jogi kigin jokechelelo live cheno mari mar kuku mar wach higa mar 1982 no time mondo mine lok telo mar piny en ginero mano par nyocha jogi
kata mana manotemo timo gik moko mabende osebede kacho ni oyo ng'ane gino mikumo kata ng'ane gino dhial okelo ka confusion en odiochieng' monego bed ni kuongo iparo kata mokwongo sen gik moko onego bed ni iparo ing'eyo konchiel berne nitie to konchiel nitie nikech joma ne nie loch notiyo gi thuolono mar turo ji kod kelo nek mopogore opogore ne gibuto e gigo mondo gigol kokgi chon ne Moi lift mare kata ne en open ni nyanya taluo ka public koro tok mano Moi nodhi molokore ba koro Moi olokore onjwaya kadwa weyo gi kanyero matin kende nikech en gima very sensitive gi dombogo dwa bende mar keto ler ni chenro ni eri hold on chenro ni eri ok loko loch mar Moi ne en gima ni kare kata kamano kwa kelo bathe moro machielo mheshimiwa gik momiyo jogi kende nyalo temo mondo mine lok piny ne gik moko te mane de marach mane chalo gima no dini ng'wech japiny gi sama loso kodiri ng'wech japiny osewe thuolo koso puro dine adwa wacho ni sani koro kendo an marach moingo kachon nikech wan kinde cha uchumi ne ber ng'ato nong'e tije penjrie kata kan speaker mar bunge la mwana jaka nyoro ka wang'anyo moko wagolo kata notice permit no police to street ma Nairobi ng'anyo warumo to ne nyaka nywa bigi katiba manyangafni sani koro ng'anyo tek makoro kata nyisi ni gigi gin mna gik ma jopiny noketo ratiro mar chiemo ratiro mar thieth ratiro mar rwakruok manyiriri mag ratiro basics gigo onge ken gimomulo japiny tiwinji wache ni progressive yani ne gimitimo mos to mag tarari aminyo go japiny itimo kaka chik onge ka thuolo mar ye kamera nitie jero wach mar mugik ma samoro ka penji mondo chutho biro e sama bende siasa ma siasa kotedore mokalo e kom mar gavana paro mugik aparo ni weche siago to tindo wang'i mar jakom jasianga mabro bede telo kata central Alego ema jasianga na jalego to be kini dhi kedo ne japiny ka jopiny omin i break ni dhi ywe o dhi e half time okonego bed ni en thogi kuo mar Kenya mo bed mbele godiochieng' ma waparo mani loko loch onego nyis jok mane sirikal sani nang'o mane miyo nyaka lok loch be wasechopogi to kapok wachopogi wan gi midhiero ma mbele revolution dhi biro ng'ala mopogore to wat gik mang'eny ne kethre mbele ka joma dwa loch dhi kuchocho ng'iyo bondigi to ok ng'e japiny manoro gimoma moro wacho ni ruodhi inie jombetre mag Nyasaye kata jong'ad bura wang'adu bura maber ilo japiny to kwa ng'ado bura maber ilo japiny Nyasaye wakonyo to Nyasaye nyiso ni en biblos mane bro nyiso chieng' achiel to mano yudore e bas mane e muma nyinga en Haron Otieno ilo nyidendi ariyo temo mako kamera mokwongo kamera mar ariyo erokamano ahinya kachiel koda ka gidana mane nitiere kanyo ka senior producer machendo ni eri erokamano kuom kete chendo mari mar kuku mar wach